Jatije maduong' e kambi ma Kenya Railways Corporation Medusa Philip MAINGA koro ni gedo mar gach okolo SGR ma idhi chak kiny Kisumu biro nyuolo yore mag ohala buora e piny Kenya kod piny mamoko kaka Uganda, Tanzania, Burundi to kod Sudan ma milambo. MAINGA ne otimo limbe okinyi ma kawuono Kibos kama kiny nyasi notimre kowacho ni johala dhi yudo yot ma chwalo mwandu gi oko mar Kenya kendo kata kelo mwandu mawuok oko. MAINGA lero ni jowuoth mabiro dhi Nairobi kata Mombasa kata Uganda sani koro dhi yudo fung'ruok maduong' ahinya ni mar wuoth yora pano osebedo mapek nikech dungruok mag geche. Jopiny bende ne onyiso mor margi kod gedo no ka kwayo gima duong' en ni giyud nafas mag tije. SGR will reduce the cost of doing business. Timing for the businesses, the last mile will be reduced for our traders and our commercial people. Logistically, you are going to go, I think you and I know when I climbed my transport here from Kisumu going to Nairobi, the kind of pain we go through in our roads. We are going to shorten this distance only by from 6 hours to around 2.5 hours. That, you climb your train here and within 2 hours you're in Nairobi. In the next 3-4 hours again you're in Mombasa. Wan gima na wakwayo ni ruto mondo konywa lakini wang'e ni odok to nyaka no chak betere ruka yawa mondo ndikwa mondo wayude tich. Wan mapidho nyithindo kaka osiepna no wacho onge ng'ama pidho nyithindo seche moko anadak kenda an single mother abiro ni mondo amany mondo nyathino yud kaka dhi chiemo mondo kik odhi okwal kama chielo. Ikruok osetieki ne limbe ma jatend piny Kenya William Ruto modhi chako Jumapili e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi limbe mare ma tich masani odhigo nyime kauntis ma Kaluo. Jatend piny biro yore nyasi mar lam mag dire mopogore opogore chieng' Jumapil ma idhi bag e skund sekondar mag Goro Sare kar chieng' bura ma Kasipul.